biro kanyo. Kae to ka gisetimo mano, koro wabunge nitie gik moko adek ma nyaka igogo ng'ato kogno. Mokwongo en weche mag katiba, weche mag integrity, gi weche mag national values, to gi kaka wadwa ni Kenya obedi, chapter 6 to gi article 10. Mago nyaka go. To mano ok e gima lich ahinya. En kose goe miseng'e ni ng'ani kite ber onge mibadhi. Gima duong' en gimoro ma dhog ngere luongo ni domain knowledge. Ng'ani kama okete ni bong'e gimomiyo gik matimore e ministry no. Iluongo ni competence. Nyaka go mano kabisa. Kae to mar adek nyaka une ni to ng'ani bo nyalo timo tijni, nyaka unyisu ka an gi pacha ng'ata sani mikete cabinet. Penj ma nyaka penje ni kwa keti ka ang'o gini mibro timo mabro loso weche ma Gen Z gi wacho. Koketi e ministry nyaka inyis ji ni abro tiyo gi ministry ni mar timo gik makamagi machalo kamagi madhi konyo Gen Z gi. Ka timo kama gibro yudo tich. Ka timo kama ma nyalo yudo gima kama. Ka timo kama Kenya nyalo lokore kama. Kanyi ng'e ni ok wabudhega ahinya. Ok wang'iga weche performance ahinya. Samigo jogi e kogno. An aikora arito gi mondo kelgi. Kose kelgi ambi asechako manyo information kuomgi. Abro penjo na to ato to koro nikech aonge committee an abro mna penje plenary ka koro kelgi. To japiny moro man gi wach moro amoro kel. Gima timrega e bunge ni jo bunge te ok goga jogi kogno. Ka gibiro titero gi e committee to committee ne ma wuoyo gi jopiny kae tikelonwa report. Koro samo kelnwa report no kanye mwanyalo wuoye. But anaparo ni ogogi kogno kabisa. Ng'ato nyaka ng'i ni to kamo mini koketi e ministry ni in gi uwezo kata ng'eyo minyalo tiyo tij ministry no. Ok ni omiya nyaka bed ni in gi gimiluongo ni deep domain knowledge e kanyo. Kae tipenji ni tang'o midwa dhi timo. To gimidwa dhi timo ni dhi konyo Gen Z gi nade gi weche masani thago Kenya. Mondo wawinja ne duoko magigolo. Beatrice in korka kori onego bed ni piedho jogi yo machalo nade. Anaparo ni jodalawa wadwa chikore. Wadwa dhi e step ma ok bi konyo jo Kenya. Kaluwore gi gima paro. Wasechikore